Geno mara ni rio makare nyakorom gajuang tarika empire kudaboro dweno mara par gana rio prario kod ang'wen nano dhiamo mar wuok tich chenro en rameny piny waiko ni weche manyien odiochieng' bende kro penj maduong' mar KPSEA mar jograde mar 6 chakore e pacho ka mangima en odiochieng' no mabende koro nyithindo go matimo penj no bedo kod thuolo mar chako penj no ayanga. Migawo mar somo wacho ni giseketo ikruok makare an wanyisi kaka nonro no bedo ka bende warango ni mag motenre kod weche mamoko moting'o ng'anyo mar jopuonj mag mbalariany koro geto ng'anyo kendo bang' winjruok margi gore Lwanda. Mago duto waikoni e chenro ni mar rameny piny kidieny mokwongo. Kidieny mar ariyo wadhi bedo gi wendowa mabende wadhi twak e wi arita ma osebedo ka bedo kod ng'ikruok e kaunti ma Kisumu. Wendowa odhiambo ma kawuono en Audi Ogada, mano en jakedo ne ratiro mag oganda nyakorom gajuang'. Wadhi bedo gi Audi achiel kachiel e studio ma Kisumu mondo wago kode mbaka kotenre kod wechego mosebedo ing'ure wigi gi jokanyo kata jodak e kaunti ma Kisumu osekelo lal mar ngima, osekelo lal mar mwandu duto. Wadhi winjo koya e dho Audi kaka weche osebedo. To mokwongo dar mar winjo koya kuom ilai mar ote machuok en 2-3 ka bende wantie live Facebook Ramogi TV ke imbui mar X Ramogi TV Kenya, mbui mar YouTube. Wachako gi mago mwami opek. Jopuonjre milion 1.3 ochako ayanga penj mar jograde 6 mar KPSEA e skunde primar ma pachoka. I want to tell WASU members wherever they are, just work today up to midnight. Work today up to midnight. Midnight with 1 minute. Down your tools. Jopuonj mbalariany odokie ng'anyo kendo tok winjruok margi kod piny owacho gore Lwanda nyadichiel kendo. Ne giting're pikipiki ji ariyo. Kuom gi ji ariyogo napo ka osengoya ng'ada malwar piny. Wengi wao ambao tumewashika almost 90% ni watoto wa shule. Jodak e kaunti ma Kisumu koro ywak ewi medruok mar njore magiwacho ni nyayo kod jorimba piko. Machiegni nyakorom gajuang' jaloko marwa en Belinda Adhiambo, nyinga Lydia Okeyo. Penj maduong' mar KPSEA ochakore ayanga kawuone pacho ka mangima kama jopuonjre mag grade mar 6 mar milion 1.3 nochako penj no e kuonde timo penj maromo 3,573 duto mano ket tenge ne penj makamago. Jatend migawo mar somo Julius Ogambo wacho ni ikruok oseketi makare ne penj no e kinde mano otele chenro mar pogo tese e kar keno margi ma Kenya National Examinations Council's container mantiere Westlands e kaunti ma Nairobi. Kama ngima e kuonde timo penj maromo 3,573 penj mar KPSEA ma jopuonjre mag grade mar 6 e bwo kit somo manyien mar CBC. Migawo mar somo kokalo kuom jatend migawo mar somo Julius Migos oyango ni oseket chenro makare mar neno ni penj no odhi e yo makare. Migos ne owuoyo kar chung' od bura ma Westlands e kaunti ma Nairobi e kinde mano oyawo ayanga chenro mar pogo tesego ka bende osingo ne gibiro neno ni lwasi makare obedo ne jopuonjrego e kinde ma gitimo penjgo. Jagoro maduong' e migawo mar somo Belio Kipsang ne ni e kar chung' od bura ma Lang'ata e kaunti ma Nairobi kama no otelo e chenro mar chako ayanga penjno. Wacho ni penj mar KPSEA ok biket ne arita mager ma ithoro ketie piny mamoko ma thoro nywando nyaka tie mar obila ka onyiso yie mare ni jopuonj ni kod nyalo mata penjgo e skunde ma pacho ka yo makare. We shall not have anybody this time round in terms of our security colleagues being in a classroom for KPSEA. It will purely be the teacher and the pupils. So this is an assessment. Yeah, an assessment is not, you don't get a certificate at the end. You get a report. So even this one, a child will get a report on their progress. The school will get a report on the progress of the totality of the school. E counties mamoko kama Oting'o ma Kisumu, Narok kod Kirinyaga, jopuonj madongo kod jotelo sekta mar somo noromo e chenro mar kawo penjgo kama ne ginyiso geno ni penj ma higani dhi timore ma onge ng'ikruok moro amora. Tumeanza vizuri, sender managers wote walikuwa na dispatch all the exams na tujakuwa na issue yoyote. We have made proper arrangements in terms of security and transport to those various centers. Tumeweza kujipanga
ili mtihani uweze kufika kwa wakati ufaao katika shule zote. Tumeweza kuarifu wale center managers pamoja na supervisors matarajio wale ambao tuko nayo kwamba wataweza kuhakikisha kwamba wanafunzi wanafanya mtihani bila kusaidiwa. Jagoro Marnat Bade Manandi Central Bernard Maio oseochik mane sirikal oketo madwaro mondo mijopurre matimo penjgo makwan gi tin ne 30 nywandi skunde machiegni kodgi. Gino mwacho ni biro kelo ng'ikruok e penjgo. Saa hizi wanasema watoto 30 wanatakikana wawe to make a center. So wale wanafunzi wako na watoto 15 na chini wanaambiwa enda umbali wa 10 kilometers 15 kilometers. Sasa hiyo ndio ombi tunaomba Wizara ya Elimu kwamba tusaidiane ili tuwe na center na watoto 15. Tuwache ile ya 30. Na kitu kingine, sisi tutatoa wapi watoto? Tutatoa wapi? Na wazazi wanasaa watoto, lakini sasa inatakana ili watoto wakuwe wengi, serikali inataka ukisaa watoto 4 na zaidi unalipwa na serikali. Penjno maduong' mar KIPSEA igeno ni biro rumo tarik 30 tich adek jumane. Chenro mag somo e mbalariany ma pacho kae dhi ng'ikore kochakre odiechieng' makiny makalore kod lendo mar riwruok ma jopuonj mag mbalariany ma bende dwaro ni ketie timo girimiti mar medo gi osara kod bedo lwasi mar tich obed makare mane gindikore kod piny owacho to pok ochopie. Wasu bende okone gidhi bolo gi tich piny kendo bago ng'anyo mar adhaye e pacho ka motamre gi nono kochakre kiny kaka Walter Nyambaga leronwa. Maok tin ni dwe achiel tok riwruok mar jopuonj mag mbalariany pacho ka yango chungo ng'anyo margi tok chopo winjruok kod piny owacho e wi ng'ur maggi. Riwruogno lando chako ng'anyo margi e tielo machielo otieno ma kawuono kendo jwango gigegi mag tich ka gibago ng'anyo mapek matamre gi nono. I want to tell Wasu members wherever they are, just work today up to midnight. Work today up to midnight. Midnight. With 1 minute, down your tools. No teaching, physical, no online teaching, no marking, no invigilation. Down your tools until you get your 7 to 10% plus automatic annual increment. Jagoro mar Wasu Konstantin Wasonga e twak mare kod ute mag fwambo olando ng'anyo margi. E gino mage wacho ni piny owacho oserem chopo kare singo mane oketi tarik 29 dwe mar 9 higani tok kane gichopo e winjruok. Kata kamano, gikoni notis mar joma chielo osekadho kendo rumo seche mag 6 otieno ma kawuono. And this time, we are not going to call off the strike before money hits our members' accounts. And we are not going to allow ourselves to be taken in a wild goose chase by parties trying to calculate and give us simulations that are not within the return to work formula. Wasonga mane oten kod jokanyo e riwruogno owacho ni onge lokruok moro amora mosenene osachgi kaka ne giwinjore. Gino molero ni ok gibi yiego kata matin. Omedo telo ni ok gibi yie mondo min lwetgi kod piny owacho e winjruok mosebedo kaka kinde machon. I don't speak on behalf of other unions, and we respect if they accept. But who also will stick? Hey, I will stick to what I signed. My signature is there. We are also telling the government that it is time CBS are negotiated in time. When there is delay in negotiation, somebody starts sitting back and saying this figure is too high. Giko ni winjruok mar chopo kare ogirimiti mar dok tich. Ok en gima owinjore ywaruok obedie ni mar jokanyo chunygi tho kendo mano duoko chien system mar tich. What our members want, factor for them 7%, factor for them 10%, factor for them 4%, and we end there. Whether it costs 1 shilling, that is not our problem. So don't introduce to us 4.3 billion. What we want to see on our members' payslip, those who are entitled to 7% should be given their 7%. Solidarity forever. Walter Nyambaga, Ramogi TV.
Jokenya miche gi miche kawuono nochopo ka tiegruok makabete kamane chenro mar kawo joma nigi lony mopogore opogore mondo mi odhi otie piny mar Qatar ne dhi nyime. Chenrono ne nie odiechienge mar 4 kendo mogik ka sirikal nolando thuolo mar 8,000 mag tije e piny mar Qatar. Fredrick Omondi miyowa kaka Uganda nowuok mar manyo kaka ginyalo dhi tiyo e piny mar Qatar. Chenrono mane ochakore chieng' tich abich ne ochopo e gikone kawuono. Karawere miche gi miche ne ochopo e kar tiegruok makabete kamane ikawe jo Kenya mane gi lony mondo odhi ogo ondong e piny Qatar. Sirikal nyocho olando ni maromo thuolo 8,000 mag tije mag lwedo oidore e piny Qatar. Kata kamano, ji maromo 15,000 ne ochopo mar dwaro tijego e kar tiegruok makabete, ka kwan mang'eny bende yande ne osemolo KICC kamane chenro maket gi mano dhi e nyime. A high number of people were rejected. Remember, they needed 8,000 people. Here in Kabete alone, we experienced more than 15,000 people who wanted to do this interview and who wanted to the slots. And you find out that we were having two places. We were having here at Kabete and we were having at KICC. Jomane ochopo mar dwaro tijego ne onyiso lony ma opogore opogore ma gin godo, moting'o gedo, wicho rangi e kind mamoko. Kata kamano, thothgi ne ok oyudo tijego bang' rem bedo gi lony mane idwaro, ka koro oyangore ni thoth jo Kenya nigi obok mag somo to onge gi lony ma oromo. You can understand that those who failed were more. And as I told you, they failed because they don't have practical skills. Kuom mano, Moses Akawa ma en japuonje kar tiegruok makabete mane otelo ne chenrono, koro kwa rawere mondo odhi e sikunde tiegruok mag tije mag lwedo ka opone gidwaro tiye e pinje maoko. Theory skills is good, but let us work on our practical skills. These, if we have a mentality, we want to go work abroad, I'm telling you, working for the Arabic countries, the west part, they need skills. Here, there was no favorism, there was no who you know. They were taking purely skills. Simon Chege ma en achiel kuom jogo mane hapgi oleng'ore, wacho ni ogeno ni tijno dhi loko ngimane, kaluwore ni osebedo ka ogo lam kuom thuolo malach. Kitu ya kwanza sina kazi. Na hiyo opportunity in any case tufaulu itakuwa imenisaidia sana. Juu nitakuwa nikipata ile daily bread na itanisaidia at least kujijenga kimimi mwenyewe, juu kila mtu akona goals zake in future, wenye ungetaka watoto wake wakae familia ya kwenu. Fredrick Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Rokamano Fredrick on report makamano wadhi bale nyakoro mgajwangi kinde machenro madayo dhora were maradho yudo tich e pinje maoko dhi mbele pacho kama kuom jodak e kaunti ma Kericho okwero chenro no kagiwacho ni nitiere rawere mathoth ma isando e pinje maoko go kuonde magitiye makoro piny owacho geto tere Uganda go. Giwacho ni nitiere thuolo modhuro mag tije mowinjo mirawere go katerogi e pinje maoko kama gidhi yudo e sand, kendo nitiere thuolo mar piny owacho loso thuolo mag timo hala ne rawere pachoka kaka yone onegi yudo omenda mag nyalo konyore go. Giwacho ni nitiere jogo mosenegi e pinje go kating mar kelo ringregi e pachoka thoro dong ne familia magi, kendo piny owacho ok thor konyogi kata matin. Tukwambia watatupatia kazi. Sisi vijana hapa ni maokasi, tunahangaika, tuko na hiyo masomo, tuko na kila kitu. Lakini hatuwezi toka hapa Kenya tuende kule nje kufanya kazi. Kwa sababu gani? Serikali haishughulikii wale watu ambao wako kule India, Saudi Arabia. Mtu anakufa huko anakaa for almost 2 years na aretu hapa Kenya. Lakini kutuambia watu waende kule nje ni manufaa yenu nyinyi wenyewe. Mnataka mpate commission na hiyo mambo ya kupewa KRA, mkatiwe pesa inaikuje kwa serikali. Tupatie kazi hapa Kenya, tufungulie viwanda, tufanye kazi. Watu kama wa Kongo wanatoka karibu inchi 10 inchi karibu 5 ndio wafike Kenya. Na anauza hiyo kahawa. Sisi kama wa Kenya, si tunaweza uza hiyo kahawa ama tunaweza uza vitu zingine kidogo kidogo na tufaulu. Tuache kufikiria kwenda nchi ya nje. Hapa Kenya hapa tuko na pesa. Ruto atuambie vizuri ni watu wangapi wanahitajika, na asibague watu, achukue watu kama ni watu wanachukua kila county, make sure ameguza mtu. Tumesoma lakini hakuna kazi. Wale wazee wako kwa maofisi wamekataa kuretire. Kuenda ngambo si ati ndo kumaliza kila kitu. Mr. President, hii vitu ni tunajua haujui, lakini tusikize sisi ndo tulikuweka hapo. Shughulikia Wakenya wenye wako ngambo. Ni Wakenya kama sisi. Na tunaumwa sana tukisikia ati lazima tuchange. Kwa TikTok wanasema lazima tuchange
ndio mtu mwenye amekufa aweze kurudishwa, na tuko na serikali. Jatend piny Kenya William Ruto po bad migao matao bunge pacho ka kuom medo yuto margi thuolo mar higni 2 mokalo kanolose nyasi mar sidho kendo apisas mag karasido kondo apisas mag bunge e kaunti ma Nakuru Gilgil opwori roego piny owacho molero ni osemedo yuto magi manose konyo piny owacho duoko piny kwan mar omenda magitiyo godo kowuok kuom aguch piny owacho ko gana jo Kenya mondo mi obed kod yie chenro mag piny owacho. Oliver Murgoy. The challenge that our Kenya Forest Service has faced in the past is that of laxity, incompetence, and integrity. I want to ask you, in this very important graduation ceremony, in the presence of your parents and families, do not allow your career to be tainted with integrity issues or laxity or incompetence. You have the opportunity to change course for Kenya Forest Service and make Kenya truly the environmental headquarters of the world. Before you are 102 inspectors and 465 foresters, comprising 331 men and 226 women. And therefore, we have met the constitutional threshold of gender equality balance. Your Excellency, sir, these graduates have undergone successfully and completed a 6 months rigorous paramilitary training, and now they are ready to pick up their responsibilities of forest conservation and protection. Jochiw thieth e kaunti ma Kisii gi Nyamira oramo ni ng'anyo margi biro chakore saa 6 otieno ma kawuono tok piny owacho ma counties rem chopo dwaro maggi kaka ne giwinjore. Lendo mag nurses go kelo luoro ni chenro mag thieth nyalo rochore ahinya kinde ni ma jotuo osenyiso pek ma giyudo nyaka ne chenro mar SHA chak tiyo e pacho kae. Eric Owenga nigi ler. Jotuo e kaunti ma Nyamira kod Kisii nyalo biro rakore kod midhiero machielo mar koso yudo thieth ma tok nurses e kaunti ma Kisii kod Nyamira singo ni ng'anyo margi koro ok nyal geng'. My members, are you ready for the strike? Yeah! Jotuo osebedo kakale achiedhi nade ma yudo thieth kalure kod rochruok e yo chenro manyien mar Social Health Authority kata SHA. Ng'anyo ni ne giluongo kalure ni mokuom dwaro margi giwacho ni piny owacho podi ok ochopo. Tunaambia Nyamira County kwamba mgomo wa wauguzi ulianza saa 6 usiku na unaendelea. Sababu ya huu mgomo ni kwamba hawa wanachama wetu hawalipi mishahara. Alafu jambo lingine hawajapandishwa vyeo. Jothieth go ywak ni dwaro margi mar medo gi osara kuom thuolo malach osegore Lwanda kendo onge ng'ama dewogi. Jochieth go lero ni kata kamano gisekoso osara kuom thuolo ma dweche mohewo 3. Kitu watu wa Nyamira wanatakana kujua. Tumekaa saa hii miezi 5. Hakuna dawa katika kaunti ya Nyamira. Tunapata kwamba hapa Nyamira nurses hawapromotiwi kabisa. Ukiangalia katika ile viwango ambazo nurses wako, nurse mwenye ako juu zaidi mwenye analipa mshahara mwingi ni mwenye ako job group N. Na hii N pia wameambiwa wamedemotiwa, wako 5, wanademotiwa warudishwa M. Nurses go dwe mokalo nomiyo piny owacho mag counties go ndalo 21 ni mondo chop dwaro margi makak manotimore to gibiro bago ng'anyo. The minister assured us that he will implement what we had discussed earlier in the totality, which concerning the welfare of nurses and many other items that we had agreed. And we, up to date, there is nothing that tangible that a union can report has come on our way. I can confirm that the Minister of Health gave us 3 days that the promotion letter will come out. Up to date, it's just, we see lies. Chakre tend loch gwenge bie thuruka higa mag 2013, sekta mar thieth kuom thuolo malach osebedo kod ng'ikruok ka kinde duto jochieth kaachiel kod laktache e thoth counties bago ng'anyo bang' rem chopo e winjruok makare gi piny owacho mag counties ma gitiyoe. Eric Owenga, Ramogi TV.
Dakan pario bangsa hachilo midhiambo chenro en rameny pinyero kamano komedo kete mana Ramogi TV nanoka Pastor Collins Odindo nyisa kachani osedonje chenro kaka pile gin gimino de alili nyar kabondo ko Terry Alex men purity Ramogi TV chopone geo makare nyaka yole ko haya berne jo grade mara uchiel duto matimo penj mara Kipsea ko chakre kawuono haya berne nyare Ebeneza Felista kod jo Akoko Primary School te Yadolo Pastor Collins Odindo kwayo nu hawi makare. Teddy Abala wachoni entiere koda koya kuyo kowe omora hinya gi chendo ni no bende jadolo mano Bishop Solomon Agwambe wa mano kanyo mara Nyaroya Beach Mbeta Full Gospel Glow wachono lamo ne thidogo duto abende dhi timu dhi mbele gi timu penyo mocha kodi chiengno makawuono gi bago lamo kanyo tarika auchiel dwe mara 11 2024 gwengo ma Nyaroya kama bende gidhi yalo injili kendo gidhi lamo ne piny Kenya wachone gimedo lemo ne piny Kenya kaka jodolo mapacho kae nendo bende ote mara oraro wuod Nyasi aja mabinju asembo wachono wora hinya arita ka kubedo marach Kisumu Dave kawuok Kamen Lule dala maruriri county ya Migori ni kacha Marcel Maya Machako so kwa hanga beno jopuonjre ma Osingo Primary School matimo penj mar Kipsea kod jopuonjre mag Anjego High School kagidhi chako KCSE Liz kawuok Nairobi Pipeline wachoni jonjore ma Kisumu onego kawnegi okang mager mar chik wachoni oganda neno mateka hinya igango yo ma Kisumu wachoni en gino mojo beningio e yo makare obila shemo thonyi chaka chani entiere kod kendo luwo weche ge yo makare ahinya wachoni tije ma oko sir kata matin kar mondo walos thuolo mag tije kaka piny Kenya to wauso joge mosetiegore ne pinje ma oko wuora ahinya mogik wachoni vijende bende koro nyaka we comfort zones kendo gilos thuolo mag tije kara ne gin giwegi nyakora mga jongo yo matin ma rameny piny kik idhi mabor. Nyinga Mary Oyeke anya Homa Bay County. An gi nyithindo ariyo, an gi family maduong'. Ntie joma timo free awareness every year. Giluoro, ginyiso ji biuru, opimu, tuo aina. Waindi timo gini maber kabisa. Ng'eni ntie pogruok. Ng'ama chako, gi ng'ama yudo koso. Nikech wan warito nyaka iwinjo kakoro okinyal chungo, okinyal wuotho. Kore kiting'ori idhi osuptal. Mang'eny iyudo ka tuo no oselandre del makoro thiedhe bedo matek kabisa. Koro konyuru jou koyude chon ber moloyo koyude kosewuothe del nikech kosewuothe del to thiedhe tek kabisa. Jiwre uru, ukony wedeu, ukony jou ma oyud nigi tuo ni kik uringi oken tho. Erokamano. This message is brought to you by Royal Media Services. We care. Okadwa mondo gimora moro kethre kawuono. Ser kamora achiel gi Rajvir onge gima giyudo. To an okadwa ni giyudi. An okadwa ni wan. Wadhi nyime gi nyasini. To mano momiyo an. Adwa ni wila gulu maoro ni gimar nyasi cha. Nyaka tim mana kaka anawacho ni. Idwa na wila gulu? Ang'o mipanda? Kunalde kanye? Anakia. Tuneringo nango. Ng'ata kik ng'e gima un ji ariyo udhi timo. Winja. Kare. This week kwa Citizen Duka tumewaletea the lovely lady package from Quickmart. Sour bathing soap 35 bob, Always sanitary towel 189 bob, Rexona deodorant 199 bob, Dove lotion 499 bob. Ukinunua hizi products ukitumia Citizen Duka utalipa only 962 bob, meaning utakuwa umesave 578 bob. Unangoja nini? Piga *487*5# na ulipe saizi ka vitu bado ziko kwa stock. Citizen Duka, home of discount. Mili mar dhogi ne wuodh kid chiemo mopogore. Koro kwa keto pi dhi chwakore maber kendo dhi tedore maber. Mok ni wang'e mo. Chenro ka chenro dhialo mit chiemo. Gitedo
itime nyaka obed makare gi suya kod ndhadhu mamit. Kitedo to dwaro ni ndhadhu go duto te mondo owinjre. Omiyo kihero chiemo in jatedo kata mana ng'ama ohero tedo, tudri kodwa tich adek juma ka juma e chenro mar tedo gi chiemo gi Jailieta tich adek saa 2 okinyi mana e Ramogi TV. Some things huwa hazichange. Kama ile family recipe auntie alipewa na shush. Kama kujenga mwili na kuharibu jina. Wacha kujaza chakula kwa mdomo, hakuna mahali kinaenda. Kama kulisha our favorites kwanza. Kama kujipakulia top layer. And welcome to Pecan Arena. Na kama ladha tamu ya chakula kilichoandaliwa na Rina vegetable oil. Now, some things huwa hazichange. Rina, 30 years the story's tamu. Machiegni nyakoro mgajwang chenro en ramany pinyero kamano kuom medo kete mana ka Ramogi TV wadhi mbele gi weche manyien. Piny owacho jiwo maneno ni osiptende duto e kaunti ma Migori obedo kod kuonde chiwo thieth ma oket tenge ne rawere e weche mag nyodo kama rawere giwegi ema chiwo chenro mag thieth mong'ere kaka youth friendly services mondo konye duoko piny luoro ma rawere bedogo e kinde ma gidhi manyo chenro mag thieth. Jojo mane giler koa e kaunti ma Migori. Piny owacho dhi nyime kod kedo komidhi chadek madong majuko rawere ma oting'o mako yiemo mondo landruok ma kutego mag ayaki kaachiel kod lwenje ma kitwech. Chenro mopogore opogore oseketi kod piny owacho wego moko mago mag piny owacho e kedo kod midhiechegi e kaunti ma Migori. E seche mokenge gi iketo ywak nitie ni moko kuom kuonde ma rawere gi yude thieth onge lwasi makare manyalo miyo gibed kod thuolo mar dhi manyo thieth e kuondego. Gino bende koro miyo thothgi ok chopi e pimgo mag kutego mag ayaki kaachiel kod kata kao yorego mag komo nyuol. Chien kacha rawere ne oluor mondo miyo gik osiptal kaluwore ni moko oluor ni nitiere owetegi kata relatives machalo kaka CHPs manie osiptal. Korido ni samoro ng'ato dwaro thieth kata dwaro tiyo gi contraceptives lakini oluor ni ng'acha dhi ng'iye gi wang' mar chalo kaka judgmental. Rebecca Mbo materogno mar Lola Community Alliance wacho ni rawere dwaro kuonde ma rawere wetegi ema koro chiwonegi chenrogo mag thieth ma oting'o pim mag kutego mag ayaki miyo giyorego mag komo nyuol kaachiel kod moko ka bende owani ber ka koro piny owacho koro keto lwasi makare ma idendo kaka youth friendly services. Youth mokwongo number 1 dwaro privacy. Youth dwaro privacy nikech youth nyaka nyithindo marowere dwaro no gitimo gigi kendgi. Number 1 samoro ginyalo biro e osiptal gotieno to seche moko ng'ama bedo youth friendly kona gotieno nyalo bedo matek nikech gigi gitime ka ok gidwar ni ji nenogi. Wan gi youth friendly services e atamalo 4 mar health facilities wa. Director migano mathieth e kaunti ma Migori Tomodong wacho ni sani gintie kod rawere malo 700 masani konyogi e wuoyo kod rawere e weche mag mako yiemo mondo geng'o landruok mag kutego mag ayaki kaachiel kod moko kaka yo achiel machwalo chenro mag thieth mayot ni rawere. Using YPPs, we call them youth programs within the county. We have enrolled around 700 YPPs in this county. These YPPs are meant to go to every household. They are meant to teach the youths wherever they come from in the community to ensure that we reduce the prevalence of HIV. Riwruoge moko mago mag piny owacho kawo tende kod mago mag piny owacho sani tero chenrogo mag pimo kutego mag ayaki, chiworego mag komo nyuol kod kata chiwo puonj ne rawere e wechego mag nyodo oko mar osiptende ka gitiyo kod tuke kaachiel kod moko. Mane pok ochako events gi rowere thothne ne bedo gi iyudo nyaka nyathi mathis kabisa bedo gi ich, iyudo ka moko be ok ti gi protection sama girowore gi ng'ato kero that one cause lead to new HIV infections. Koro ka wabiro ka to ing'eni wa create awareness and that way gibedo gi the appropriate information. Report mogol kod migao mathieth e kaunti ma Migori yango ni maromo 50% mago jogo eko magamo kutego mag ayaki gin rawere e kaunti ni. Report ni bende yango
ni atamalo 20 mag mine madhi nyuolo osiptende e kaunti ma Migori gin rawere ma igitini 18. HIV new infection, actually 50% of the new infections are within the youths. They are adolescents and youths. George Juma, Ramogi TV, Migori. Do mawinjo buche magayogra geno ni kiny ne gol ng'eto e bura ma omaki kod jalup jatend piny mothich apis Rigathi Gachagua kokwedo kaka doho mamalo no ng'ado bura e wi joyal buche adek mano wal kod jalup ogai mar doho Philomena Mwilu mondo mi owinj buche mag thiche oko. Kaluwore kod kinde Gachagua, doho mamalo ne oketho chik kendo gidwaro ni chung buch thicho Gachagua nyaka doho mar aywagra gol ng'eto margi. Magitimore kinde mabura mano magi kod Attorney General mondo mi owit oko chik matamo Kithure Kindiki chamwa kaka jalup jatend piny bende ochan winjo kiny e doho ma Milimani, Nairobi. En fungruok na jakom kambi Royal Media Services Dr. SK Macharia bang' doho mamalo ma Nairobi chungo chenro matima pedha e kambi Royal Media Services nyaka tarik 30 dweni ma ibiro winjie bura makamano. E bura no SK Macharia no chwalo ywak e doho ma Milimani ka kwedo kanga mane doho kao mar yiene apisas mag okwach kich DCI mondo mi otima pedha e kambi Royal Media Services ka thuolo makamano no mi DCI ka ok owinj korka kore kaka wuon kambi. Wacho ni Terry Wanjiku ok en achiel kuom weg kambi no, kuom mano ok owinjore owuo e lo kambi ma Direct Line Assurance Company Limited matimo chenro mar chiwo kumba. Kokalo kuom okil mare Dansan Omari, Macharia wacho ni obila ne odhi e doho mar yudo thuolo mar kawo nyamburko adek mage kendo dwaro dhi timo pedha e kambi mar Royal Media Services ka manyo chek kwayo makoro doho wito kucha. Terry Wanjiku mano ochwalo kwa makamano. Macharia wacho ni ondikore owuon kaka achiel kuom wuon kambi no tok chik. Bende doho yango ni nitiere gwenyruok kod pogruok e kind kambi mar Royal Media Credit gi kambi mar Royal Media Services. Katiegruok ma jotuk adhula matindo Hedges Football Academy omakore gi kambi mar shabiki.com mar gero mich rawere mayudore kar dak Mazima e kaunti ma Nairobi. Man chenro mageto gero mich jotugo matindo mantiere kinde higni 7 gi 11. Kokale kambi mar shabiki.com jotugo maromo 10 mawuok e anyuola mayuto gine piny osedo thuolo mar riwore gi Hedges Football Club kara Football Academy ka lek margi en yudo thuolo mar nyiso mich margi kendo donjo e tim maduong' mar Kenya. Kenya ma piny Kenya timo ikruok mar bago tuke mag pinje Afrika 2027. Hedges Football Academy gi kambi mar shabiki.com oketo grimiti mar gero mich rawere kaka achiel kuom yore mag nyiso ni Kenya bende nitiere kod mich. They are here to impress the future because football pays. Junajua out of experience, I played to the highest level in the country. So that is the direction we are pushing them. Football talent in Kenya is immense. The quality of players we have is great. I think the structures that we have could be better. I think our entire infrastructure, from journalism to our player management to our club management, is where we need to improve to make it more attractive for corporates to come on board and make the game grow. Shabiki.com is proud to be in partnership with the Aegis Academy. Aegis Academy, who are very keen on nurturing Kenya's future stars. Riwruok matao tuke adhula pachoka Football Kenya Federation koma koregi riwruok matao tuke gi pinje duto FIFA ochaka yanga tiegruok ne klepe ma pachoka mabiro dhi nyime kuom ndalo 2 mabiro. Tiegruok no ibiro tim ne klepe matugo e liga kendo miyo gilony mar tao klepe weche mag tiyo gi omenda, bedo gi telo makare, keto kenge mag joket mwandu kachiel gi bedo gi lony mar keto chenro gi e yo makare. Jakom mar FKF Nick Mwendwa noya tiegruok no ayango odiochieng' ma kawuono ka jodito mawuok FIFA kamoting'o Marcos Picalo Aguilar,
Pedro Correa e kin mamoko bende noyoro. Which have a coffee break as the organization was talking about. We'll continue. If you don't want to do it in public, then we can discuss. Marcos London. We've been discussing this with FIFA for quite a while, and I'm happy that we're the second country in Africa to get this training. The guys who are here are top professionals. They know what they're doing. They have the knowledge. Our clubs will harvest the knowledge now. And we continue to do this every year in the coming years to improve our clubs. You know, football is developed at the club because kids go to clubs. Very happy to be here. In my role as the head of development programs in Africa, it's something that I really appreciate when we have these sort of collaborations with the member associations, such as the FKF. And I think there's a lot of enthusiasm on the side of the clubs. As you've heard from the president, club licensing is being done here, and we're here to further support all the capacity building initiatives, looking at the club professionalization and management. Kwa mwajani kanya mwatie kili makungo marchendo ni mara manyipenya mano kanyo ka Pastor Elizabeth Nisa Kachani gintiere kodwa chendo kata mano giti momos kum lal mar Pastor Daniel Odhiambo kendo mano mar familia mar Joash kodwa Matabitha wagomo sahanya sai mondo medoyo kata mano ngin kodwa chendo ni mara manyipenya Odhiambo kawuono waria John wacho kanyo ni mengilea waria kod Israel AC Bishop Isaiah Miri wachono ka mos mag yani beni mama Sonko Mikai Kiloki wachoni olamo na nyithinde mag Magunga Primary School to Ward Sonko mano mama Sonko Mikai wakone Sonko Ward Sonko hai makare binado ote kanyo mano mar mama Aida Odinga mano men pinyo kone jo grade mara uchiel duto mapachoka hai makare kinia bende korogedwa gichako penjo dicheni makawuono penjo rumota tadek kauru hai makare maga men piny mama Aida Odinga kama nanya kumketra Ramogi TV echendo ni mara men piny koromgajo ngana nyisini wantie kod twak wendo wa audio gada ntiere studio wa Makisumu achiel kachiel mana njakendo na tero mar oganda wadwa ng'e arita Makisumu en thuolo malacha ahinya kwa sebedo kwa winjo ng'ur kotenre kod kethruok mar arita Kisumu audio imore mosenyi kwara mo ikapo kwa kawayuo kendo duoge twak mara men piny aimo jowinjo waduto kamora mora magintie thuolo ma Kenya ka gwenge wa Manyanza ka achiel gi joma winjo wa pinje maoko amoso wahinya ni Nyasaye omiyo odiochieng' machielo mondo watwage e weche machando oganda machalo weche mag arita kwe. Erokamano. Rokamana inyama chiegni cheni mara manyipiny wayo matin kata kamano duoko twag no daka machuok kende menja marwa kidhi mabor waduogo rango weche go magarita e county ma Kisumu kete mana Ramogi TV wasabedo gi jaloko Belinda Adhiambo waduogo machuok kende bang kwa duogo twag makamano. Royal Mabati Factory dukani mar nyiepo achiel kende manengo gore piny kendo rang'iny mamalo mag mwandu go ewi tado yudore duto. Yud offers mag stone coated tiles gi siling 603 kende koriwo nyaka osuru mar VAT. Chula tamalo 40 iyud molos sani kikelo ni nono maonge chudo. Limwa e badwa ma Manjit House Kisumu Accra Street e apaya ma Paul Mboya. Gochnwa e 07098. Ei chuny Punjab hera motegno ne odongo. I love you, Sarabjit. Jod Sardani oweka chunygi nigi lit mang'eny. Kargi ji adekni hera bro keto gi kamoro achiel nyaka chieng'. Chunogi ni nyaka gimakre motegno gi hera kod winjruok. Okunyal paro kaka unopuonju wan ji adek wan wachalo kaka ngum to ngum moriwre otegno to mowere kamae ok otegno. To e piny kama gik malich timore en ng'ano maginyalo geno. En ang'o momiyo nyakono kawo pache kamano? Kara nyakono en ng'a? Riwri kodwa e wuoth manyien mopong' gi hera kod chir. Choti Sardani wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno.
nyabedo gi paro makare. Limod thieth mondo timni checkups, cham chiemo mowinjore, timo rako, kendo luw kaka ochiki gi laktar. Yier mar bedo jakedo ne tuo mar kansa. Oteni okelni kod Royal Media Services. We care. Beikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny, koda sigendni mayudore e wendego. Ngoma wake en kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo. Kik bai. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngoge ama Kamlesh Styles. Nimekuwa nikicheza kwa muda. Natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Machiegni kendo nyakoro mga juang wadonyo kidieny mar ariyo mar chendo ni mar rameny piny anyisi ni wantie kod twak odhiambo ma kawuono gi audio gada man jakedo natero mar oganda e kaunti ma Kisumu. Twak maro kawuono tenre kod arita mosebedo korochore Kisumu. Adwa ng'eyo ang'o marach, ang'o matimore, en thuolo malach ahinya ka wasewinjo ka ng'ur nitiere kaunti ma Kisumu. Oganda wito mwandu gi, oganda wito ngimagi. Wang'eyo ni tang'o mosebedo ka timore haudi nyadichiel kendo imore machiegni rameny piny. Oimore kendo chaka imo jowinjo wa duto mawinjo odhiambo ma kawuono. Erokamano ahinya kendo machiegni. Audi nang'o matimore Kisumu ma ok en thuolo mokwongo ma winjo rochruok mar arita e kaunti ni, kendo waseneno ka oganda ywak to chal ka gima ywak margi gore mane Luanda. Pok waneno ka nitiere dok piny mag wechegi mag rochruok mar arita. En ang'o matimore e kaunti ni ma Kisumu, anyatebo ma Kisumu? Erokamano. Kisumu nigi ywak, jo Kisumu ywak, jo Kisumu nigi luor ahinya, kendo kata gwenge wa makaluo mabendo tenore gi Kisumu machalo kaunti mamawa machalo Siaya, Migori, kachiel gi Homa Bay, duto ywak machalo kama nitiere. Wach arita kwe en ting'a. Nyaka kowuoyo wach arita kwe nyaka wang'e ni wach arita en ting'a. Wach arita ni e constitution mamaro ma 2010. Wach arita kwe ma waluongo national security. Wan go e article 238 ma the constitution. Mokelo gima waluongo security, national security organs. National security organs and armed forces and National Intelligence Service, Maradek and National Police Service. Migepe adek e article 238 of the Constitution, wacho maler ni tijgi maduong' en rito boundaries mamawa, territorial boundaries, rito ratich oganda, rito kwe mar oganda, rito sovereignty mar oganda, rito ngima oganda, rito mwandu oganda. Magi gin weche duto momi e migepe mag arita kwe ma asewacho kanyo ni wuokie katiba marwa article 238 of the Constitution. Koro wawacho weche mag arita kwe to wawuoyo e national security organs gi. Ndalo demonstration ka yande uneno ka national security organ go wuok moriwore manyaka jo ami ogol obiro oko konyo police ka chal ka gima koro police nene gi nyao.
ne waneno ka jo ami wuok e barak obiro mondo mi gi deal gi weche mag jo demo mane ji demonstrate. Koro police nigi gimiluongo ni National Police Service Act 2011 as amended in 2016. National Police Service Act 2011 as amended in 2016 wacho section 24 under National Police Service Act 2011 code section 27 24 and 27 kachiel gi section 31 section 35 24 27 and 35 oketo police 35 NDCI 27 and administration police 24 and national police migepade gite tijgi maduong en rito oganda gi mwandogi. Omiyo kam wan institution ma wantie ka wan kama wantie ni to nyaka yuagnegi to bende gitiyo. To government be nokelo gimoro ni Public Order Act. Public Order Act kama ruodhi wanitie chief, DC, county commissioner, regional commissioner. To miyo giteko ni county commissioner gin e chairs, gin e jokombe mag arita kwe e county gi. Koro wan gi National Police Service to wan gi provincial administration ma tingni ni wigi. Omiyo kanyocho gini chakre andiko barupe, asendiko barupe for the last dwe achiel mokadho, asendiko barupe 2 nandiko ne county commissioner, regional commissioner. Mbele kucha beninari nandiko ne serikal maduong' e weche mag arita kwe. Koro esamo weni to arita kwe koro njaore. En chuma e tok dhano e dier e wi dhano ter. En yundo, en tindo, en opanga, en pala. To en odiochieng' kodiochieng'. Kisumbwa ka to kidhie mochari sani ibiro yudo maite ma wan go nyaka mag nyithi skul monegi. Kidhi e mochari swagi ibiro yudo jopuonj manyocha nyotongolo ka nyocho nika. Ibiro yudo dhano mopogore opogore e mochari masani mapoko yiki. To kidhi hospital to koro wards gi emergency department man Russia man sub county emergency department gi to koro gin mana jogo moyudo hinyruok e weche mag koso arita. Mae momiyo seche duto wasewacho kendo pura nuoyo ni ok adhiling' nikech wach mar security and shared responsibility. Wan gi ting' katiba no mawacho no article 3 mar the constitution wacho no ni Kenya mora mora owacho gi kisungu ni every citizen has a right to uphold respect and defend the constitution. Omiyo ka gik moko timore kama to teko no wan go. Ratiro mar right to life ni article 26 mar the constitution, right to life. Joma ni mucharigi ratiro mar gi monego gibedo mangima ni article 26. Right to protection, right to security mar dhano duto, bed joma ni Kisumu ka, bed joma ni Kenya ka, kata jowa tema ne Kenya. Ratiro mar gi mar protection ni article 29 mar the constitution. Away National Police Service Act Kenya wacho section 24, 27 to 31, 35. But a same National Police Service Kenya Schedule 6 and Schedule 5 wacho maler teko ma police nigo. Schedule 6 of the National Police Service Act omiyo police to teko mar use force. Omiyo ratiro mar use firearm. Omiyo chiwo ratiro mar specific responsibility mar superior officers. So magi duto gin gik mane chik to teko momigi under Schedule 6 no
mar tiyo gi teko, mar tiyo gi firearm. Threshold nitie moketi circumstances moyiene gi tiyo gi gigo e sechego according to circumstances mobedo spelled out. Adawachi ni ok wabiol mondo wawachi nyawo mwaneno. Moko kuom nyawo mwaneno en ni nitie seche moko and jopiny winjo maler to nyaka wawache gi chir. Nitie moko kuom polise mamoko ma bende jopiny oseywaknegi ahinya ni moko kuomgi osebet kichichgo ni gichiwo kony ne jok matimo maundugi. Nitie moko kuomgi. At the same time, nitie bende gigo mosebetie ka yudo polise wegi gi wegi. For example, chiel kuom ranyisi, juma mna mwantieni, asedhi e police ma bus park ka didek, asedhi e police central didek, ka mwandu okwal mar japiny, okwal wuoche duka bus park ka, to yudre ni wuochgo kano bedo recovered, seche mane gibedo recovered, ka wuon wuoch odhi manyo wuoch ne ka police debe kanyo to koyudo. To ng'iso no duok bang' 1 hour. Bang' 1 hour ni koduogo to koro wuoch oyudre ti gunde adek. To wuoche manyo waro nyoro manyien mano dead stock, gunde adek gi dead stock, gunde adek mamoko manyo wero nyoro to lal nyaka samo wueni ok okele police station. Mago dipenj ni gin mage. Mago gin moko kuom chochni mwagarita kwe mwaneno ma wawacho ni polise wegi nitie. Taudi samoro nyalo bedo ni mwandugo manochoki samoro manoyudi gin mana mago manokiti. Adier ma in go ni samoro police no pado. Otergi kanye, ang'o moko otergi police station mondo ketgi inventory. Ang'o momiyo police okano gi oko mar police station. Kinyo kelgi saa 4. Iwinja? Okelgi saa 4 to maki gotieno so chiko. Seche gi te notergi kanye. Mano penjo maduong' ahinya. Manyaka wawach gi chir. Akemi winjo gima wacho? Wacha sana moko kuom gigo ma osebedo katimore Kisumu. Ranyisi yang nasom ni kanyo ntiere Color TV journalist kala jafwambo mar Color TV Edio Kech no ahinya chieng' Jumapil okinyi gi jok manomonje saa 11:30 okinyi. Mano kanyo kama bende noyude hinyruok. Nogoyo koko kata kamano noyudo kose hinyore ahinya. Bende ntiere incident mar japuonj. Nyiso ni gini ok oyiero ni to gin ng'a gi ng'a. Japuonj Mr. John Ouma nohiny Manyata juma mokalo. Nyaka sani pod ntiere Jomo Kenyatta. Pod ntiere Jaramogi Oginga Odinga Referral Hospital. Bende ntiere nyamburko manoketh Polyview. Bende ntiere kar Otonglo machiegni gi Tafom. Ntie miyo manoyud kunegi mowit e bwo ulalo. Bende ntiere kaka nisewacho ntiere ingreji mantiere osiptal kata mantiere e kuondego mikane ringre kata mochari. Ma en gima king'iyo to koyiero ni ng'awa. Ntie nyaka jarito watchman manonegi Star Hospital machiegni gi Ofafa Memorial. Magi jok mojo bende rito ganda magi binego. Ntiere nyaka jal moro manonegi okinyi makawuono Manyata Konyango. Ntie nyithindo madhi school manonegi Obinju Manyata. Magi gin gik miyudo ka omulo kona ka kona. Haudi en ng'amunjo bed ni seyo. Awinjo kiwacho ni polise moko chal ka gima bende donje wachni. To tend county wache ang'o. Bende useyudo thuolo mar wuoyo kodgi kaka jogo makelo ratiro ma oganda. Haudi. Chien kanyo e public holiday moro manyo moro ni oluwo. City manager nowacho wach ni maler ahinya. Wach mararita kweni kendo nowache pap manende jok matiyo e serikal naneno ka ok oyie kode to jopiny noyie kode. City manager wuon osebende kago kok ahinya e wach arita kwe. Isabala wango osebedo ka bende wacho wach kweni. Wach arita kwe nokethre. Nochako mna gi malo kane polis noneg Nyaera kucha. Polis manoneg Nyaera city manager nogo kok ahinya. Kanyo matimore city manager wasewinjo dhoge. Ka
kata mana sama weni okwach wudo kwach mabeti police nogoe manie ICU nyaka kawuono osedak e ICU sani ma dwe ne marare ICU dweche ariyo nogo gi jonjoregi. Omiyo en wach makoro kwadwar no wache bedroom sama koro wacho rita bedroom ne oserumo. Wacha rita koro nyaka wawuog oko mondo wawachi nikech en ngima. Ng'ama negi gowi tir gi chuma gi nyundo to negi. Ng'ama kawo mwandu ni duto ma ng'ama rom gi ng'ama negi. Jowa ma jo M-Pesa Kisumu ka, jowa ma jo M-Pesa Kisumu ka. Ging'eny jo M-Pesa chakre Kisian, Mamboleo koni, Kisumu baspa ka gidiere jo M-Pesa gi osetim malich ahinya. E baspa kanyo jumbe adek mokadho mama moro sa 11 okinyi 11 madhi ariyo mama ni yepo to jomoko biro ni inyalo golo na 20,000 to yienie to jogo chako wacho ng'ani mulo simu to chako wacho ni banyalo yudo 40 to mama no yienie gola pesa ne te mano ting'o 300 gi wiye no kaw kwal kanyo modhi nyaka sama wawuoyeni e baspa kanyo kamochikre gi do police post tir. Magi gin gik matimore ma wan go mwawacho kendo gin gik ma wawacho kata gi jotend polisi. Omiyo seyo maduong' kaluwore gi chike ma watiyogo sani en nyaka wakete mana ni polis kaachiel gi jokombegi ma en county commissioner, regional commissioner gi ruodhi moko nikech wan gi ruodhi ma bende waseneno kulando e TV ka tiyo motegno ahinya. Ruoth Apondi ande aneno e TV ka komako dhok yaomo dhok game kokelo ka. Ruodhi mamoko bende nitie ma Murondi ka gi mamoko ma bende osebedo mbele ahinya e temo wach arita kwe. To waseneno bende ruodhi monegi katiyo tich achiel kokedo jo maundu ma bende jo maundu gi onego. Mano bende wan go ka uneno motimre Uyoma, uneno motimre kuonde mamoko. So mae kama wantie. Se japiny nigi ting', yes japiny nigi ting'. Sani kuoni ok obiro kata gotieno kende. Sani kirango kuondewa obed chichnwa gi, obed bus park wagi, obed kuonde ma ji ywe mag parks gi. Iyudo ka kuotimre nyaka odiechieng'. To jopiny timo ang'o? Igo nduru to kata japiny makonyi onge. Ma en achiel kuom nyawo mwaneno. Otieno ng'ato go uwi to piny mondo wuog oko ok ji wuogi nikech luoro osemako ji mago nyawo. Komak ji otere court matin ma polisi osemako odhi tere court bende court go fine siling 1,100 bondo 10,000 2,000 kiny gin oko 10,000 kiny gin oko. Mago bende nyawo. Mago gin gik makoro nyisowa ni jotendwa manie parliament maloso chike mondo bende rawodogo rang chike. Tado na wachni ni kanyochi neno teko ma polisi oketo e sama ne demonstration betie kata ndalo manyo jensi gi tiyo gi katiba okawo katiba koro somo to implement jensi nyo somo to implement onge gima ne jensi otimo ma pogore gi gima nie katiba ne gikwanyo bath katiba ma jotelo tamore golo oko kendo tamore tiyogo nyithindo gi nyo kawo kendo tiyogo. To ni neno teko manyo polis gi sirikal wuog oko ka kedo kodgi mamoko kwany mana kotho moko lal nyaka kawuono moko yud mochari moko tere jela. Teko ni ka polisi nyalo kete ka polisi nyalo teke e crime ketho mar arita mokethre ni ka polisi nyalo tiyo gi teko mane waneno ka gitiyo go ndalo demonstration de time mosebetie demonstration manyo kende manjenzini gi mamoko mosebetie ndalo IBC gang'o teko ni odhi kanye nikech crime pattern en achiel
ni jogi tiyo giringo ga piko to gigo ka to gigo kacha to gigo ka milimani kama ni paro ni safely koro ok safe tok safe makata joma dak dunga sani ki wuok seche ma wuoye sani ero dhi saa ariyo ki wuok e bas pa ka ni dhi dunga ok inyal wuok dunga sani gi pikipiki nikech polis ibiro yudo ka polis oloro kanyo to kata in ng'ama ne wamne tich koda in jakuo koda in criminal iyudo ka jog duto nigi problem magi gin gik manyaka warangi. Mano kamolor no nyiso ni polis osechako kawo okang' mane oni arita oduogo kare koso giloro no to nitie moko mabe koro timre iye ma koro ok en crime. Polis nigi pikipiki giting'e ji ariyo adek. Criminals mabe chendo matong'o ji mago tok ji gi nyundo mago tok ji gi legi mago tukni go panga gi bende ringe pikipiki gi. Koro kineno pikipiki sani kiwuotho tiluoro maki nikech ikia ni en polis tikia ni en jamaundu. So ma bende kama bende jopiny wacho ni ma be kelo pogo ni ma jamaundu kata ma polis bende jopiny yuago. Magi gin areas ma jopiny wacho maler ahinya ni bende ni wach ma arita kwene losre makare. Jo boda mamoko makoro kochopo sani bende moko osehinya hinya kech moko osebedo hired kata koting'o ja M-Pesa gi gotieno ok gichop kodgi kuma gidhiye nikech jomaundu gi luwogi kendo betogi. Iwacho wach Edi Okech nyo wuok e dhot wuoyo gi Edi kata kawuono kata nyoro owuok e ot obiro tich okinyi saa 11:30 pok ogo ndamo mochopo e ndara to osetong'e. Ok Edi kende, watchman mo onegi Ofafaka opposite Ofafaka ne watchman onegi kawuono kanyo juma mokadho area makaloleni no juma mokadho be ando negi ng'ato kanyo ne onekie machielo koyango no onekie tiwacho ni en jopiny ema no onege nikech ojamaundu. Adier mar mano bende biro betie e samo wueni Jaramogi Oginga Odinga nigi casualties ma namba gi ni malo ahinya e weche mag arita kwe. Nyocha kwaromo gi county commissioner ne waromo gi county commissioner gi OCPD ne wayiere ni gini gichak timo barazas gigae buche miluongo ji kadisi giae buche miluongo ji ka polis tim barasa e baspa kacha kel barasa mondo gigo ma ok ni kare machalo security light kuonde mamoko mothoe kame wache county government. Adona wachini ni Section 41 Man National Police Service Act, Section 41 Man National Police Service Act matiyo sani okelo gimiluongo ni County Policing Authority mabetie gi ji ma governor ema jakome. Governor ejakom County Policing Authority kaka National Police Service Act 2011 Section 41 wacho. I County Commissioner bede member. I County Commander bede member. I Intelligence bede member. I DCI bede member. Governor bede appoint Jomoka Beach ariyo kuom gigi ne MCA jopiny mamoko mondo orang weche mag arita ni. Entos this section en tang'o momiyo Rokamana ya udi nyakoromoga jwang' mano kanyo en chal mar Kisumu City en baka miwinjo ka hinyo chunya ahinya oganda inego kone gi kone kabende en geno marwa magemiyo wabedo kod twak makamagi en geno marwa ne jogo mowinjo bed ni winjo wechegi di winjo kendo kawo okang' mowinjore ok wachang mapiyo ne Edi man bende no hinyo kinyi makawuono manene jafwambo kano wuok odhi tich okinyi makawuono kabe no yude hinyruok nyakoromoga jwang' bang' kano setong'e gi beti no monje gi jomaundu saa 11 okinyi mano mang'ich manyiso ni onge ng'ama ni kare onge ng'ama ni maber nikech nyaka achiel kuom jogo ma bende chiwo arita kata watchman bende no negi machini kanyo gi Ofafa ntiere miyo ma bende en japuonj kata jal ma japuonj Mr. John Ouma bende no go manyata kacha juma mokalo. Gin weche ma bende
jok mosehinyore odhuro Nyakorom Gajwang' kendo wacho kanyo ni kidhi osiptal mar Jaramogi Oginga Odinga referral iyudo ka oganda ni matek. Ng'eny jotuo gin jogo ma bende osebedo kayudo hinyruok motenre kod monj mitime kaunti ma Kisumu. Geno marwa en ni wechego mag arita bro chopo e yo makare. Awinjo kowacho gimoro kanyo motegno ni de ti gi teko mane itiyo godo e gayo Gen Z ndalo mane gibago ng'anyo e bombe mopogore opogore. Nyano kane obila wuok makik loko mana kita kala mar pi mikiro kuom jong'anyo ne en teko modhuro mane itiyo godo bende ngima nolali. Owacho kacha Udi wacho kacha ni debed ni teko makama sirikal nyalo tiyo go mane ni oganda obedo kod kwe seche bende koro oganda ywago chui marach onge mag tije kendo koro onge mar arita. Okelo paro mopogore opogore kendo nyuolo paro mopogore opogore Nyakorom Gajwang'. Omiyo odhiambo kawuono wantie gi wendo wa Audi kantiere gwengego ma Kisumu. Audi ogada machiegni kendo aduogo iri. Awinjo ka weche gin weche modhuro. Kata kamano pile ntiere gino ma bende yande ilieko ni nyumba kumi nyiso ni oganda nyalo bedo nong'eyore. Ng'eyo ng'ato, ng'e jirandi. Oganda wachang'o be gisewinje ka gikudho ni wachech gi ng'ane, wachech gi kijende ma ng'ane gi ng'ane, wachech gi ng'ane gi ng'ane. Nya bedo ka ntiere kweth ma hinyo oganda. Oganda wachang'o ke samoro inyayudo ka oganda bende osebedo kod ng'eyo mar siemo achiel ariyo adek ni gisechich gi jomoko koso ginyo ji kamano to gilal ma oganda okia ni gin ng'a gin Audi. Nyumba kumi en gima serikal okelo kaka policy, but kidhi National Police Service Act section 96 all the way to section 100 nitie gimiluongo ni community policing. En e chik nyumba kumi to nokel under Public Order Act to ok en e chik to en otamre tiyo. Ok oti nikech jowa duto kata landi kuonde ma ji odakie tek kabisa mondo ji ong'ere malong'o. For example, wadak Pembe Tatu. Ibiro yudo ka Pembe Tatu no waduto kwang'ere. To wadak Pembe Tatu to nyumba kumi no onego bed ni ute 10 mokwongo kata 10 mokwongo wan go. To community policing mane chikni. Community policing mane chikni. Jo moko kuom gitiyo maber kabisa. To moko kuom gi okawo teko ma gionge go kendo moko kuom gi koro bedo mana kaka informers mag police. Moko kuom gi bende mimiyo uniform. And adwa na wach mano gi chira hinya. Nitie example ma adwa chiwo achiel. Ni chien kacha dwe achiel mokadho ka ji auchiel nowuok Kisumu mokawo tuk out of ji auchiel ga 4 kuom gi ne gin polise to giwuok Kisumu Central kato gidhi raid Kisumu West Ojola nyaka daraja mbili kucha ka gichopo kuro to koro gitimo msako ne gimako ji ma jo piny ochich kodgi mano olawo gi momako gi mano tergi e sel dago kano tergi e sel kicheko gi tiyudo 2 kuom gi ne polise moko noringo 2 kuom ne jo piny polise gi no gole sel sano ok ne piny ru nandiko barua gima notim transfer manotero gole OCS Maseno gole OCS Dago gole OCPD Maseno to mano ok gima wawacho ni kanitie to kethruok mar arita ma police bendo bedo involved kaka makura wacho mane baspa gi mamoko to nego bed ni seria tiye mana kaka tiyo japiny moyud kokwalo simo. Seria tiye mana kaka japiny moyud kirandaranda. Adwa na wachi gi teko te nikech awacho gik matimore. Ka police bende nyalo keto teko. Asewacho teko mane gitiyo go ndalo maandamano. Ka ginyalo keto teko ma gikwanyo go ma mitokgi gi wuotho drepe mag mitoki wuotho kwanyo pesa kuonde mopogore miuse gik maricho godiechieng kodiechieng tieno kotieno. Ka ginyalo keto teko no ka ginyalo keto teko machalo ma traffic ukete ndara moko ting'o lwetgi kama koting'o lwetgi kama to ng'e gima timore. Wanyalo wacho arita kwe mondo mi jo Kenya obed gi thuolo.
ibiro dhi e sel kata kawuono, an gadie ni kidhi e sel kata kawuono, kidhi e sel kata kawuono, joma ang' kaka wawuoyo kawuono ni, kawuono wawuoyo kabisa, ang' polis notim raid nyowuoyo, ang' nomak ji, tang' nomaki mas 80% ma joma ang' nomaki gin joma onge ketho, gin joma koro orom ga roma, to polis ang' ko piny duto wacho tulifanya operation ji ani e sel. Magi gin gik ma nyao mamoko mantiere nikech detection and prevention of crime, section 24, section 27, section 35 wacho ni teach police detection and prevention of crime, detection and prevention of crime. Nyiso no nego bed ni police ma wan go, jo DCI, jo NIS, kaachiel gi unit mang'eny, wan gi Kia Cobra Squad, wan gi KQR Squad, wan gi Kia Ng'ok Squad, unit gi teko riw ka ginyalo detect crime e kuonde mopogore opogore, nikech wan gi hotspots. Sani hotspot en Manyata, samo wuoyo ni hotspot Manyata, kikwano joma osetho Manyata ka for the last 10 days kende, namba no ni malo. Can police detect, ang'o mamuno gi detect mondo gi prevent crime ma Manyata? Nyocha en Maseno, nyocha en Ojola, nyocha en kuonde mopogore opogore. Detection and prevention mar crime ni en odhi kanye. Wan gi tracking department mar simbe, the tracking department mar unit mar tracking, matimo tracking, mamanyo kata jokuoge duto moseyud moyud tracked. Tracking ni to koro bet ni en Goldie, en Goldie ma polise mane tracking department gi to koro giyieng' simachiel ginyalo make ji 20 to gikone ji 20 gi te mitere kotonge. Erokamano ahinya. Mago nyao manyaka wawachi odiochieng' alanga. Erokamano kendo mos ahinya kuom chal mar arita yien. Agoni erokamano kuom bende ong'ala manyime maneno ni iwacho kaka owinjore owachi, kendo itemo duto minyalo mar duogo paro makare mar jiwo arita Kisumu. Thuolo osemewa wang'wa, yien ami dakika achiel mar wacho wach mogik, au dakika achiel kende mondo alor. Dakika achiel mimiyo aduoko erokamano. Adwa nawach ne jowinjowa, keluru ripode gi mondo wadhi lando odiochieng' achiel ka jopiny, wadhi consult, wachako mna kiny wayaw WhatsApp, kiny wana yaw WhatsApp wadhi timo go demonstration Kisumu ka, kiny wana yaw WhatsApp ma kuonde test okel ji okel weche matimore. Polise mosedak ka higni 5, 7, 8, 10 tok ti, wadhi ndiko nyingi e WhatsApp no. Polise ma bedo mention e weche wadhi luongo. Mogik ta akwayo leaders, our elected leaders, Senator Ojienda, wasewinjiga time and again kipenjo penje parliament. Jaduong' Adomo Wuor, wasewinjiga kawachi security ni chandi. Jaduong' Oron, wasewinjo bende kiwuoye matin. Wuoguru oko mondo wacharita ni wariw wiwa, wan gi chir, mar mondo wane ni jowa ok tho minyalo geng. Wan gi chir, kendo wabiro wacho gi chir. Polise ma ok dwara, ma kendo nitie ma ok dwara moko wuok kata koda, moko osedak higni 7, iwuoyo koda ok iwuo koda, en tich mane giti mitiyo ne Kisumu to nyaka iti, idwara ok idwara, anto ok adwari kata ok adwari, to tich monego uti ne jopiny to nyaka uti. Wabiro wacho nu gotieno, wabiro wacho nu godiochieng'. Erouru kamano jo winjowa kaachiel gi Ramogi ni wach ni ok wabibede mool, wabiro wache kata kawuono andiko barua, kiny pod andik moro, orucha pod antie e media mamoko, wawacho wach ni nyaka wane ni wach arita kwe olosi. Aduoko erokamano ne ruodhi matiyo motegno, tajiwo mok ti motegno. Aduoko erokamano ne polise matiyo motegno, tajiwo mok ti motegno, mondo wate wane ni wach mar arita kwe ni obedo makare. Erokamano. Erokamano Audi Ogada. Wan bende wakoni hai makare kina bende neno temo matek mondo mi ratiro ma oganda riti. Nyakorom gajuang' mano en twak mar ameny piny. Geno marwa en ni arita dhi duogo Kisumu. Awinjo ka Audi
ogilo nying jotelo maya kaunti ma Kisumu. Geno mara en ni otere dhi chopo negi mondo mi giriw audigi ni lwedo mondo mi arita oduog makare. Wacho ni gin thoe minyalo geng'o, omiyo adieri ka jopiny noyiero jotelo mondo mi one arita oduog gitigi thuolno mane one arita oduog e kaunti ma Kisumu, oganda bedo kod kwe kata bedo ni weche mag uchumi chendo to ngima to bed ni oriti. Mane twak mara meny piny warom kendo saa 3 chenro mar oimore. Nyinga Lydia Okeyo, oriti masani. $1 en kun minyalo chamo go mena, inyalo chamo go babla, inyalo chamo gi rech mbuta, inyalo kata adho galia kaka adho marade.